Yes, nanyi kwara mwakachwang, this is Salwo Jipano Rando Kliunda Mbata Nyambudu. Kawuona dani mondo mi wawuo kodu matin kuom chike mag joluo. Chike mag joluo mane gima kawuono wadwani mondo mi wawuoe matin. Ingeni tinde nitie gik moko ma seche moko timore to kinyal ng'eyo na dieri. En adier ni magi matimore ni be ong'e koso en nang'o. Kakoro wadhi e chik mokwongo mar joluo kane ng'ato tho, sana sana ng'ama mama, ng'ama dhako mosekendi. Ng'ama dhako mosekendi kanotho, to ok ike gi siruaru, kata omete. Ng'ama dhako kotho mosekendi, to chuore po nitie, ok ike gomete, kata bongo, kata siruaru. Mano gimano, mano chik mar joluo. Jomoko penjore ya wadwa ang'o momiyo iwacho kama ni ng'ama dhako kotho mosekendi to ok ik bongo. Gimomiyo awacho kamano en gimoro achiel. Chik joluo noketo ni nitie gimoro miluongo ni golo ng'ato ka jaodi otho to nyaka ileke. Koro ka nyaka ileke kopone jaodi otho ma nyaka ileke, to koponi oike gi siruaru, siruaru biro dino mbele ne ok anileke. The sort of the woman will close the inability of the will be. So atemo wacho ni gini koro mane momiyo dhako ne ok ik kod abongo, dhako mosekendi mosebede ode. Nikech neno koponi dichuo nyaka lek dhako ni, jaodi maingo midakgo ni nyaka ileke e odi kacha. Kiseleke bang'e eka koro mani luongo ni ogonyi. You'd dream your wife on the maternity bed, and you with her and Guinea, so Klokobango side, taking place and everything for your buffet mandalo cha. Koro mane momiyo ne okuyie mondo mi joma mine oiki mosekendi oiki ga bongo. Nikech idwa ni mondo mi ilek